mondo koro tich odhi mbele bati. Ero kama naenya. Wawera ne kod mago magdo wangi mabendo tenre kod weche mag nonro ka log tich mar okwach kich mapacho kama en jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i owe thuolo bang' da dhoge kuom seche bura e log tich mar okwach kich mathurka. Okwach kich nono Matiang'i ewi weche bura koriwo weche mibadhi mago mag temo thuyo jopiny kokalo ripot ni obila nomonjo dalane e kinde mamoko. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga koro lero, Raila Odinga mane ochopo mondo mi ochung' kod Matiang'i bende ne otam donjo e log tich mar DCI. E kasario ma okinyi mane en jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ochopo e log tich mar okwach kich mayudore apaya ma Kiambu Road. Matiang'i mane oten kod okinde mage kama oting'o kanyakla Danstan Omari, Otiende Amolo, Okong'o Mugeni kanyakla kod mane en jatend migawo mar lweny Eugene Wamalwa. E kuom thuolo mar seche 6 kama Matiang'i idayo dhoge kendo moko kuom gigo ma ipenje okelo kanyakla mwandu mage chakre ne ochak tie tend sirikal mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Adieri wi weche moko mar ni ne omonje kod obila e dalane e ketho mag tiyo marach kod mbui kanyakla kod kumoko matindo tindo. They were asking Dr. Matiang'i everything about his life, where he lives, what property he has, what farming he has, and other things. So when we realized that they were on a fishing expedition, our client invoked his right under Article 49 not to respond to those questions that were not relevant to the summons. Obila mag okwach kich bende ne orango yore mag chopo Matiang'i e do gino mane okelo wede e kinde mage to kod obila mag okwach kich bang' Matiang'i owuon tamore loso kaluwore kod kit penjo mane mulo ratiro mage. They took the fingerprints of Waziri. He said that is procedure. They tried to get that logo, that famous DCI logo of petty thieves to put on the CS. We objected vehemently and almost exchanged blows. It is not provided for under N law. It has been declared illegal and unconstitutional by Justice Kimaru. Ticho duogo bedo matek e kinde obila mag okwach kit jorit mag ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e kinde mane Odinga temo donje log tich mar DCI. Raila mane onyiso ichwang' mare okoni piny Kenya dhi kamarach kenyal tamo oganda donje apise mag jopiny. We thought we were already past these kind of things. These are the old methods that were used by the ancient regime. It means that Kenyans must be prepared for worse things to happen. But I just want to say, Kenyans will not accept. Okinde mag Matiang'i okone jatelno koro we thuolo kendo koponi okwach kich ni kod dwaro to en thuolo mar biro chopo. And then they told us they have not made up their mind whether there is any offenses disclosed. So we have had the CS released, and they have said if at all they require him, they will let us know. Eugene Wamalwa mane oteno Matiang'i okone tend Kenya Kwanza ni omanyo yore moko mag tayo piny Kenya makare ma opogore kod bedo kod fwere gi jotend migepe machon. You cannot lead a country through vengeance. You cannot lead a country through vindictiveness. You might have had an axe to grind with Fred Matiang'i, but that is not how you lead the country. Bang' dayo dhoge kuom seche ma ewa 6 bad migawo mar okwach kich koro weyo thuolo mane en jatend bad migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i e thuolo mar dhi nyime kod chenro mage kaka pile. Walter Nyambaga, Ramogi TV, log tich mar DCI, Kiambu County.